Wendi. Erokamano ahinya Joyce. Koro an nawacho ni nayudo shida kana nyuol kae. Koro momiyo notere emergencies, yes. To kana nyuolo nyara nokoywak, meaning ni ywak no is very important. Koro kaka nokoywak, oxygen nodhi opong'o ahinya e obwongone, to mano ema nokelo ne shida. Koro katieko an gima nyalo nyiso jonyuol ni wabed gi joma nigi chir, to kik wabed gi ni seche te waywagre, kik wabed jok ma ywagre, wabed jok ma nigi chir, to waher nyithindwa gi. Acceptance e gima okwongo, love e gima ariyo, bed duond nyathini ni, then koro kotieko te lem, nikech Nyasaye ok onyal miyi gima nyalo tami. To Nyasaye mwalamoni ong'eyo plans mag kila ng'ato ka ng'ato. Ong'eyo gimomiyo in nyathini mokwongo kata mar ariyo kata mar adek omi nyathi min gi ng'ol, lakini nyithindi moko go omi nyithindi mane sawa. Koro acceptance, love, bedo voice ma nyithindwa gi lemo. Kasto kiny en World Autism Awareness Day. Wan gi wuoth moro Kisumu kucha, unyalo biro, wawuoguru wate kanyakla, mon, joma chuo, nyithindo man gi ng'ol, wate waromuru Kisumu kiny saa 3 mondo wawuoth kwa create awareness. Kaka uneno kawuono arwako blue, April is an Autism Awareness Month. Koro blue is the color ma warwako. Erokamano ahinya Joyce. Erokamano ahinya Wendi Waswala, janyuol manigi nyathi manigi autism. Kuom kawo thuolo mari